Machiegni okinyi ma kawuono tarik en 26 dwe mar ang'wen, kama bende wami nonro mar oboke kokadho Lolwe TV gi nyan mar luonga ni Jesse Omondi. An kae go oboke ma bende aneno kodonjo kama piyo ahinya gi The Standard kaachiel kod The Daily Nation, kendo mada chako gi mapek ma bende en Daily Nation ka en kawuono en gi oboke mathoth ahinya, oboke kae mathoth ahinya maromo 50. Daily Nation wach ma bende koro mi pek en wach ma bende koro dhi nyime, wach mano mar ywago Mwai Kibaki, ker mar adek ma pacho kae, ma bende nyaka gi sani koro ringre mare nitiere od bura ma bende noseter kogwen masani mondo ne chakre odiochieng' mar ariyo mano ka ochakore kanyo sa adek. Wach ma bende koro nitiere kae, pek ma bende koro ite ma The Standard bende en gimoro achiel no, Kenya honors Kibaki ka Nation ten Nation mourns ena wach achiel obro ng'iyo anena kanyo. Weche ma bende wadhi ng'iyo kanyo, another fuel crisis as EPRA sleeps on job, ka iwacho ni koro wach machiedh nade mar modhi bende pod nitiere. Wadhi ng'iyo anena kanyo. Raila visits chop attack in meeting with the Kenyans in US. Limbe mar Raila Amolo Odinga e piny mar Amerika, ang'o gino bende koro iwacho. Mago weche ma bende wadhi ng'iyo ka. Running mate Raila's team seek more time. Mago weche bende wadhi ng'iyo kopogore gi kuyo ma Kenya kuyo godo witho mar Mwai Kibaki. Kachako kanyo gi Daily Nation, kaka nyisne ma bende ada chako godo, biro neno kanyo ite mar adek ma bende nitiere wach machielo ni CS Magoha judges to stop new curriculum case. Iwacho kanyo ni nitiere buche moko ma bende koro notere doho mane kwedo wach mar CBC, competency based curriculum. Weche mag somo ma bende koro dhi nyime. Magoha koro nodwaro ni mondo koro buchego, jong'ad buchego ong'ad gi oko. Wacho kanyo ni kokadho kuom okil mar Magoha mane iluongo ni Philip Murgo, onyiso kanyo jong'ad buche kaka Edwin Kong'udi, Anthony Mirima kod Anthony Ndung'u ni wach mar CBC en wach ma bende nyaka gi sani osekwanyo mach kendo koro osemako mach dhi nyime, mok en gima onego bed ni koro irocho e wach mano mar CBC. Nyalo paro ni en wach moseter mbele kanyo to kod jomoko kanyo ka gikwedo wach mar CBC nok oyudore e yono makare. Mano timore seche ma bende koro skunde to noseyaw kendo koro dhi nyime gi wach mar CBC e tam mokwongo ma bende koro oyepi odiochieng' manyoro. Uhuru leads Kenyans in paying their last respect to Kibaki at Parliament. Iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta notelo ne kweth ma jo Kenya gi jotelo moko mar neno ringre kanyo. Nyaparo nyoro en gima nochakore kogwen ahinya kendo en chenro ma bende odhi nyime ma jotelo duto te madongo sirikal kendo makuonde moko ne neno ringre Kibaki. Kata kamano koro jopiny ma bende koro noyuoro machiegni gi Parliament kata od bura bende nene gi oruma, ne gichokore mathoth. Koro wacho ni ok dang' wawegi girit nyaka kiny to gisebiro ka wamigi thuolo mondo gichak neno. Miyo jopiny ne oyudo thuolo mar chako neno Kibaki odiochieng' manyoro, kopogore kaka nochan ni odiochieng' ma kawuono ma bende koro neno. Mago weche bende biro neno kanyo. Biro neno jodolo kaka ne gidonjo, ibiro neno kanyo jalupo jatend piny owacho William Ruto, Kalonzo Musyoka, Speaker Muturi, Amos Kimunya kaka ne gimosore odiochieng' mar manyoro mondo mi ging'i anena ni to gineno ringre e yo machalo nade. Jodolo notelo baso nologi, jodolo notelo mane gayo ker dhi neno ringre no ka giselemo, to ng'at mokwongo neno ne en kanyo ker ma pacho kae Uhuru Kenyatta gi jaode Margaret Kenyatta. Ibo ng'iyo ote kae ma kuyo pod ioro kanyo. Masinde Muliro University of Science and Technology ma bende koro Kibaki ne en chancellor margi kata jatend mbalariany no bende golo ywak margi ka kuyo margi kendo gigolo ite oboke makano. Military gun carrier that ferried Kibaki's body. Ibo winjo kanyo ka ibro chiw kata imi gimo gari mano bende no oting'o sanduku ja moting'o ringre Kibaki. Momi ler mare kae ni to en gari aina mane ma jolweny miting'o go mana bunde kata gige lweny. Kore ma ang'o mitiyo kode, to ang'o mi onen kamano, ang'o mi onen gi flag, ang'o mi onen kanyo to kod nyota abich mbele ne kaja king'iyo to nitiere nyota abich kanyo. Mago gik ma nyaka ng'iyo. Ang'o men gi flag kende, to geche duto nyaka mar ker ne onge flag. To ang'o mi en itiyo kode, ang'o mi itiyo kode maiti to en mar bunde. Ibo somo ka mathoth ahinya ka nyota abich kanyo biro ler ni ne en mano koro rang'iny ma bende koro iketega ker ma Kenya
telo mar lweny kacha ma iluongo ni general 5-star general ma bende koro en man gi rank mamalo ahinya. Boso weche mathoth ahinya. County Government of Kiambu gone ondiko kanyo gik mathoth ahinya mane ite go madhi mbele. Pod ibo somo ka ite mar 8 pod en Kibaki. The property Kibaki fought hard to keep. Ibro yudo kae gik mathoth ahinya mwandu ma bende koro neno ni nyaka koro bedi. Ite mar 9 Kenyan show up in droves to view Kibaki's body at parliament. Ibo neno kanyo jodoho, ibo neno Chief Justice Otelo kanyo, mano Martha Koome, ji nitiere kanyo tipo pogre gi kaka kuyo bende koro ni. IBC meeting on running mates push today. En ni koro romwana no beni bedo e kind IBC to kod jo moko mabende kata riwruoge ahinya mar Azimio One Kenya mane gidwa romo odiochieng' manyoro. Koro nikech chenro mane dhi nyoro cha mar ng'iyo ringre Kibaki koro nochuno mondo gichor romono nyaka odiochieng' ma kawuono. Jonet momedo lero kanyo gimomiyo mano notimore, kendo koro gidwaro nikech odong' mana kiny kende tich ang'wen idwaro ni mondo koro jogo mochung' governors kaachiel to kod jotelo ma bende laro kom ker oneni owacho nying jogo ma bende dhi bedo kaka jolupgi. Omiyo koro ne gin gi ywak ahinya kane gidwa ni mondo ng'e, to kata kamano romono bende koro dhi nyime kanyo. Junet momede notene kanyo to kod Paul Mwangi kaka bende koro okil margi. Weche Raila revises chop attack in diaspora meeting. Raila Amolo Odinga limbe mare mantie piny Amerika bende koro ong'ado machiek kiny rumo kiny en ni koro nomulo weche mathoth ahinya, weche mag dongruoge, to kendo kama chielo bende koro nomulo monj manotimne ndeke mayande ni chakoro time kaunti ma Uasin Gishu kochacha mano chak dwene. Owacho ni en gima ne koro ne jogo chal ni chano nege kata en gima ne ochan, kendo koro magi monyiso jo piny Amerika kata jo Kenya modak e piny Amerika mano romo go odiochieng' manyoro. ODM leader Raila during a meeting at Corporate Council of Africa, Washington DC, where he spoke about infrastructural development on the continent. Weche mag dongruok e pinje mag Afrika. Nen kanyo to kod Miss Florizelle Lisa ma en ker kaachiel to kod jata tije e duol onogono mang'iyo weche mago mag Afrika. Mbogo said deal with Sonko in governor race not yet sealed. Mano Ali Mbogo ma bende Ali Mbogo ma en jaod bura kata ma bende wuok e gwenge ma Kisauni Mombasa kochacha. Inyaparo ni manicha koro kete ni odhi bedo running mate kata jalup governor ma Mombasa, mano kapo ni Sonko bende koro biro dhi yombo. Mike Sonko ma en ma Nairobi koro Wiper yande ni chomiyo tiko. Kata kamano wacho ni odhi kawo paro kuom jopiny. Jopiny pok ogonye, odhi kawo paro kuom jopiny mondo mi oneni oyie mar bedo jalup Sonko kosoyo koso dhi omany komachielo. Judge Kwet Moi succession case en bura mbo winjo kanyo nitiere kanyo momako nyaka nyakwar Moi iluongo ni Daniel Moi, iluongo kanyo ni Collins Kibet. Mago weche mabende nitiere kanyo gin weche mathoth ahinya. Iboro Azimio parties agreed to share seats in the county. Mani bro somo kanya ite mar 19 e oboke ni mano ma The Daily Nation kaka gibro neno ni to koro county ka county kaka ji nitiere ser mabende nitiere to giyudo nang'o. Kositan's video on Keter rattles DP Ruto Rift Valley. Wacho ni kanyo nitie video moro ma Kositani bende ne loso kuma bende koro no wacho ni I am asking Kipsige's kinsmen to come for him, teach him how to be a good mannered person. Ma bende gima no wacho e tipo makamano ni dwaro ni oganda dhod mar Kipsigis ma bende gin jo Kalenjin ni mondo koro opuonj Keter kako ne ubeni koro ji bedo kata ni to kido mane mondo beno nyiso. Rivals cry foul after Jubilee hands ticket to Kinyanjui. Mago weche mabende koro nitiere kanyo e oboke mar The Daily Nation. Gin weche mathoth konyo oboke ni thoth ahinya nikech mano en opek ahinya ni weche kama thoth nyaka weche mago mag tuke. EPRA wach mano mar duol mang'iewo weche mago mag mafuta bende wacho ni sani koro mafuta chalni kendo ga chako kelo achiedh nade. Gin weche mabende koro nitiere kanyo. To the book iluongo ni mar The Standard
boke mar Standard. Kenya Honors Kibaki en wacha chielo nogo ne boneno kanyo tipo mopogore opogore kendo ketgi kae kano kako ket ringre kanyo konindo piny kanyo joma nobiro joma ne pare joma no jopiny duto te wacho pachgi ewi kaka ne ging'eyo Kibaki. Boneno kanyo kad arita kwe moredi motegno ahinya oko kaachiel kod iye mar od bura. He was a great mentor and easy to work with. Ng'ato wacho kanyo iluongo kanyo ilongo ne en ja goro e migawo mochung' weche mag omenda kaachiel kod chende iluongo Nicholas Ng'ang'a ondiko kanyo. Kenyans pay tribute to Kibaki as he lies in state. Mano ma bende koro wacho kanyo no. Gin weche mantiere ite mar auchiel pod en man wach Kibaki boneno kanyo Muturi speakers ariyo Muturi kod Lusaka ka bende ne gidonjo kanyo. Kibaki stained a government that Kenyans had put so much hope in. Kanyo bo winjo ndiko kanyo paro mopogore opogore mabende koro igolo. Kibaki State House had fair share on high comments and low ones too. Boneno pichni ji kanyo kaka bende telo mar Kibaki ne chalo nade. Kibaki president who squandered golden opportunity to fix country. Iwacho ni notiyo gi thuolo moro amora mondo bende ne ntiere mondo miyo ket Kenya nodhi makare. Boneno kanyo kendo tipo mare kaka ne ntiere gik mopogore opogore. Ena gina boke kata ite mokwongo ibo yudo kanyo. Dilemma over Azimio running mate as IBC deadline here. Iwacho ni koro chiedh nade bende nitiere Azimio nikech koro dong' mana tich ang'wen midware jal ma bende koro dhi timo ang'o ma bende dhi bedo jalup Raila Amolo Odinga. Kanyo nitiere joma bende koro iwacho ni ose oro kwayo mondo mi dwaro komno oriwo kanyo Kalonzo Musyoka, Martha Karua, wan gi Peter Kenneth. Mamoko gin kaka Peter Munya, Hassan Joho, Alfred Mutua, Charity Ngilu. Gin ji mang'eny ahinya koro en weche mabende thoth ahinya kendo obo winjane to bura magitiyo kawuono gi IBC gitimo nade. Raila's legal team meet Paul's body over deputy post. Mane wach mabende anyisi chani giromo kawuono. XMP cut short US XPM cut short US trip to attend Kibaki burial. Raila Amolo Odinga koro kaka senyisi romo ne obedo go 1 week koro dhi ng'adi. State agencies fight over failure to charge Linturi in hate speech. Linturi nyalo wacho weche mabende nowacho chak higa ni ema pod luwe kanyo tiwacho ni koro pok ong'adne bura kech kinde neno ka bende koro dhi piyo piyo. Machozi hitmaker left in tears as Jubilee deal denies him ticket. Mano Bahati mabende en jawer wacho ni ticket no ikone no we mondo wene Antonio Luoch Mamadhari. To kata kamano en bende koro no chuno mondo koro no be wuogi mere makendo ywak ni odwa dhi chung' titame. Weche tuge mabende watiyo godo. England vs Spain Champions League reaches semi-final. Mano Manchester City gi Real Madrid romo kapok Liverpool bende romo gi Villarreal kiny Champions League semi-finals mondo ng'agene madhi romo finals mag Champions League. Mano bende machopo e giko mar minono mar oboke okinyi ma sani tarik en 26 tich ariyo dwe mar ang'wen 2022. Rite masani nyinga Jesse Omondi.